Nikio Jaramalo TV yani kile makare maindi ntino marko kumaro wati kwa njefelo kachela andere kwa jako man independent lobby man Stephen Oko mabeno bro rango kodo gweche madinyi mesani ile siasa kote no kodo yero mabene kuro IEBC wacho ni nyakati nimetari kupravia kone uchina arwa ki studio ero kana nya Steve arwa ki studio kenda ngoni kana kumchopo ni sana ili kuro ne wachi ni candidates duto mara participate yero mara kero mondo biyo gudinebe unakaka jok mabene no telo ne jok mano chungi independent tunawacha agimanya wacho ni ingene okuro court yo mancho di court not one mondo mie interpretation to inyalo kete idebe koso to court nyocho iro ninyalo kete idebe mak manan koro IEBC to dwa keto jogi duto nikech gineno ne kae no kuro court kende to nyalo mondo wuogi to ko wuok to yiero bedo maonge koro ikete kata nyaka nying jomok dwa jo independent wan kaka Dr. Kaluyu Wainaina Binyaga no kapan gimbero interested lakini kori keto gin mondo uchaguzi mondo obedi koro magi gin mpango mag serikali mai wacho okine kama en chenro mar IEBC en chenro mar IEBC lakini behind the scene tigi mwaluongo na secret government a secret government gin joma work behind the scene gin magi pull strings koro ntie secret government Amoyo kore dwana mondo miyo duogi jogi duto. Idwano duogi 10 kiketo dhama boro to ginyal wuok gite. To kiketo mono kuro court to kuro court nyalo wa mondo wuok nikech en mancho dhi kotini. Mom dong kane ok dhi kotini kata dida ne ok dhi kotini. To ko wuok ka den de no kuro court kende to wuok to nyisona. Ko wuok kende ka joka nyocha ok dwa. To then uchaguzi dako beti. Like in sheria maidwa masani ni bunge majoge do wacho ka one of the candidates to withdraw to ngat modong bedo declared majak ok nyal bet in ke joge to optimre ka joge osewuok koro ok nyal apply in reverse mano gima ne dwani mondo miyogi mane midwa mondo geng momi keto joge te ti parona de karo kod beru mano de kod migosi ngani withdraw ano ka IEBC ja kwacho ni poko withdraw fule ni tire form prario ga mwena mapoko okete koke inge gima timre sani withdrawing mar migosi Raila Odinga okelo very complex situation in Kenya makuro sani gimagore ka en the best brains makuro ngata nyalo winjo gima timre ni and the best brains mosomo sheria mobedo non-partisan nikech kiwinje jo lawyers must support jubilee lawyers must support NASA ido ka ngato timo interpretation mare to wan kaka independent kama koro wachopeni makuri dwaro joma kod high degree of knowledge wisdom and possibly intelligence according to my small understanding kech anto kan lawyer to anjatelo ni no nego ndik no dwa withdraw ka nomination not imre tigen kano all di chapenyete to nomination ne okotim no nego chaka fresh makta joma ne dwa bete debe kaka wangi ne nyalo yen ba biurede makata ano benu angi interested na dwa doke debe ne dadi kotini lakini I was not interested tenen kuro election no nego tim manyien ngata madwaro kata joma ne onge no nego lumbi koro nomination ne onge madaki chunen koro nyocho set mo nomination bu puodhe kendo koro keluru bi just form cha nikita kekori ni rai pacha to nomination no chajo gipokotingo Manyaka sani onge nomination. Nyaka sani onge nomination. Hizo ni yero mwadhi manyene wadhi ka onge nomination. According to me yero mwadhi yen pod wadhi mna kwa ketho chik. Mago di poni tere do mar Supreme to nyalo nyiso na. Kwa tere do mar Supreme Court. To buok manyocho buogi cha. Ok no donje chunyi nje nyalo ronye nyalo buogi timi jo kalur koyo moro donje chunyi. To ka buok cha ne ok donje chunyi. Ko teru wachi ni doho mar Supreme Court kende dhi orom na pe. Ko pono buok chanja ko donje chunyi. Yes. To manyiso na IEBC no interpret chik manogolo kod do mar Supreme Court. Ne en rerun koso ne fresh election. IEBC chairman en ngama luoro kendo ngat mwaluoro en osip na katanyocha ndiko ni barua seche moko gona simu awuoyo ka wecho doko matek kata manyocha migosi Raila Amolo withdraw na orone text na koden kikiland sana in a meeting sleep over it
to kang'iye en ng'at ma equivalent to Supreme Court judge, lakini ong'ama pache okoyaore. Ing'en ng'at monyalo nyalo somo ing'ama pache okoyaore. Nyasaye ne okomirie koma chiel apart from mani somo cha. IEBC manitie ni nyaka nene en ng'ama bedo nego bed Supreme Court judge. Chiloba is a lawyer. To gin nyaka kod legal team. To all along IEBC timom na makosa makidhi kotini ti olo pinyite nekta mara awukuru kod makuro go wueni iyudo kendo ng'atni nyocha gidhi kotini ni gidwaro interpretation what he should do form 34 ng'eto gik makta kidhi ja nursery school ja class aboro nyalo somo bileri nini kuro IEBC en institution moro mar Chiloba gi mar very confused ginjoma patch gi thin kabisa ok giriek akiane bendo mano nyalo timo ke kano mi mondo ter application chairman ne okoyudre koro ng'ama dwaro chairman o apply koro en mano yude on dhiamie lakini okoriek nikech cases mag oselogi go ikotini ng'eny ndi tok gipuonjre omitem to jogi ang'o man rach kodi yes the legal team margi kare chalo nade nikech aparo ni duol kata bed mana nitie Dukati nego bed ni kaen kaka jakom mar IEBC to nego bed ni en jang'ad bura manyalo bedo jang'ad bura mar doho mar Supreme mano adieri ero Chiloba en okil kama loka dong bende gin gi legal team monego bed ni miyo gi advice gin global team lakini IEBC awacho ni wach moro kamos ni gimilo mon secret government yes IEBC seche makore wuoyoni majo gik mang'eyo nikech wa interact is been infiltrated by intelligence. Jomakuru pull string IEBC ka. Gine giluongo ni jo state machineries. Maingi matebre. Madano mang'enyo kong'eyo. Omiyo Chebukati won iyudo koni Chiloba barua. Nadwa ni mondi explain na gima ang'o miyo simbe gine okotiyo ang'o ini chairman karamane utimoga planning kicha meeting ja ang'o mane utimoga to implementation no bet nani omiyo iyudo ni IEBC kae ng'ata niani akacha lakini gik matimre okia. He's not a good effective manager. Okia Emido kagi kumogo ni mo yero mondo mi okia koso kia ni nitire forces motame mondo kikoni both nitie forces motame mondo kikoni to nikech en ng'at mabe Nyasaye ne okomiyo rieko mang'eny ko bet kacha tame kako nyalo manage capacity mare go manage that institution ohinge management mare team yes nana wuyo kaka na mosiep na mwuoyo ero katika kani ya mosiep ni mwuoyo kama ni wacho ni neno ni dire secret team ya serikali na tiyo kodi kare dugula monego benyo chuno ni very institution independence maragi odhika independence monego beni ngata miyo gichik mano timre to yemo wacho ni ya nitie capability nyalo mar ng'ato ma in kae to inkeche in kaka transformer weche duto madonjo koni gi koni kalo kuomi iluongo ni brain koro seche ma in weak to gik moko timre kocha ko king'eyo inyalo bedo kata jatelo mar piny to in the head of state to gik moko timre kocha mikia nikech you are not in charge koro seche ma in charge wacho this is what the law says I should be independent maker kwa brotim to kama go ikieri to then jomoko operate ka behind the scene cooking koro manage matemre gite ku loophole of your ignorance manage matemre IEBC ero ka unanya obro ka yo ka to buge to mara TV waduoge thuolo mar ariyo an jafalomba kod kuku mar wacha ntiere kod jakom mar independent lobby mano Stephen Oko mabende warango godo weche madhi nyime mag weko mag siasa tekaro ke studio Steve kana wadhi yuto no wacho ni sani koro neno ni IEBC yene mondo mi candidates duto aboro oduoge ne
wach moro nitiere ka indi marwaro mondo mi otim gazetment mag nyingi jogi kimondo bende ore nyingi gi mondo mi obed printed ka sani ginyalo wacho ni maindi nyalo ikore matimre kendo tagi 26 bende kod yiero maindi nyiso nade gigi nyalo timore piyo machalo nade ma ndalo modong' matin ginyalo ndiko nyingi jogi te ginyalo gazet gi mabende gior gi magibed printed nikech initially gima ne oganda ong'eyo ni ne giikore ne Migosi Uhuru Muigai Kenyatta kod Migosi Odinga. Ing'eyo kama koro IBC oseketo ahe nikech magi gik moko te ma IBC emoketo ahe nopenwa dhi yiero malong'o gigi dwok betgo wasebedo gi iluongo na anjao wasenjao kado gi dholuo koro gima moro matimo ka osenjao ni nikech gazetment dware nonego bed gi ndalo 21 ndalo 3 weeks mane kaka sheria wacho koro ani gazet jogi to ne gisa gazet nyingi jariyo haya koro seche midwa gazet kichako ni dwa gazet gi kawuono then itero gi kata kiny ngata kaka vota kaka in nyalo dhi kotini tiwacho ni break the law to Maraga bendo rito kacha nikech Maraga nkacha mondo interpret the constitution idhi olo gino pinyte unless ka giriek to again gidogi Supreme Court gikwa muda ni hawa ero kaka ne umiyowa akuro court nyocho dhi kotini bukot oyiene to oyiene ka ndalo gi odong' koro miwauru thuolo mondo wayudie kaka dwa gazet ka ng'owa mondo election ni watum according to the law and the constitution mano dupo ka Supreme Court oyiene gi to Supreme Court jamidhi mano to jomoko nyalo dhi kaka interested parties to wacho ni hawa 60 days jogi nomi gi ruling to negi misinterpret kuro nikech macha is an evidence negi misinterpret the judgment kuro this was their mistake get in the elections kuro you ka the whole thing is messed up thing nikech oginyalo wacho ni kuro ka gi realize na ngowa no court no nego biche to judgment no wacho nango fresh election kuro agine manegi misinterpret no nego gisom ruling ni then yendo court wacho nango to then gi implement koro kendo court machiele modhi timon gi interpretation kaka nyo gidhi kotini ni gidwaro interpretation mar sijith ineno koro jogi ema chato jo Kenya koro seche ma 21 days ni kaki gazet go ngato to mane lo then wadhi olo gini to manyiso ni sani bende kadi pone gidhi gitimo yiero ni eri to ngato dhi nyimdo wach ni yiero ni eri otim kata ka gazetment ne okotimo mar jo idhi ol gini piny mano idhi kethe nikech kata sani karaka en nomination abe kora do mondo bede nikech kipande na mano kwani cha aseyudo kora be adwa do kede kora yudo ka jogi osekona njao e dalani and it is their own making kora sani it's very interesting lakini dhano maumia to nikech kanyoro ka Migosi no withdraw to bido na 15 lal in a stock exchange kora sani we are in a mess Like 21 days mane gazetment maka yi gazet jogi kawuono to ma okio matata bro diko to manyiso ne ka unjo kaka do ne oru ne wacho ni mondo gitime kotenore kod pend chik manyiso ne ka oponi gigeta keta oganda boro gigi to mano giseketho chik gima timre ni ka kuri wuoyo maber seche madhano ni e loch to kimer gi loch kimi ng'ato pesa imiye loch imiye nyako gigi mero ng'ato kakora golo kongo koro jogi kagi nie power to gigo korgi paro ni nyalo timo anything to Kenya dhano sebedo joma koro riek dhano somo dhano dwa hakiki mai gima timre nwa ka nikech emomiyo kache kondik maber kabisa gi kisomo ang'o mne jogi oklo chik koro kak gitimo election ni kak gilewo chik nikech in that ruling no nisigi mondo gi loch nikendo ko kuluochi ungato enoka koro that paragraph ema kendo adogo kotini ne paragraph 420 in the judgment of the Supreme Court no wachnia jogi kendo koro oliegi ni piny that's what's going to happen magi kimwana koro wewa kwa chimo koro weu nikech institution mane uketo kacha Parliament seche mane puodho jogi mane interview gi Parliament ne oko interview their intellectual and management capabilities iwacho mano ng'atwa
miyeuru tich. So that was the problem. Ok ne interrogate job. We know these people are capable. That was the problem. To mind koro moving forward en ang'o monego mi otim nikech koro ka nenore ni IBC motero e bugo ni mano ang'o monego tim pod wachako dhi gi duol mieri achiel e yiero manyien to ang'e ni giseketo e bugo machalo gima anadwaro kata kaka pacha to lieni en piny kai ok adwa luonge ni mkate te lieni ka osegore piny migosi Raila migosi Uhuru migosi oko maben gi independent lobby group wabed piny wapogre gini omera kaw ite kawiwe mondo wa save Kenya higni mokari adek mondo kendo ngima mar jo Kenya ge economy odok into normal then from there we reorganize. That's the way forward. To kama koro wachopo ngato ywayo koni ni wachomo e bugo moroka nikech kineno ka demonstration osechako remo osechako chwer remo osechako chwer to seche ma remo osechako chwer remo kosechako olre piny to medona oluongo remo machielo koro seche ma remo ji osechako chwer Kisumu nyane no dhano gore sase koro remo no bro ber medra benda every time obendo timrena obedo mwando dhano obed piny opogre kar wadhe ni ema chando ji wapogre ogu ngato kawe matin bas we move forward tipoge makoro onge yiero mite koro onge yiero mite nikech koro there is a crisis koro crisis osetimre koro gini kaw matin ne wasetedo kuon to wayudo ka pako chamo mena to kado to wenwa koro yudha kuon kado wanini kiny nwadhiango e chiro ki mane gima timre moloyo dhano ni nikech te to iparo nade wach mar crisis makoro wadonje nieri ene onyalo lose nade ka wan gi duol mar IBC monego bed ni tayo yiero duol ne wayudo ni ok otayo yiero kaka ne dwaro kod piny chiki kare na mo gini monego watimo molo kaka jo Kenya mondo mwang'e ni jok mikire institutions oketi jok manitiere kod capacity mar timo weche na nikech ma injini gimitie kod mwandu mar jopiny the first election not tigi 60 billion sani eri ne gidwaro 12 billion to no megi 10 ma gigi no meri kendo kimedo en about 72 billion plus pesa ma oganda chulo mar usuru ni ka itigo to ok onyal achieve gimonego be ni achieve mano wanyalo wacho kama koro wachomo ni wakine ka joma ncha ni etelo nyocha chunygi tek ka kidi kino ncha gi chayo ji kaka farao kisomo ga muma to koro kama chopo gino kara teko gi pesa manyocha wan goni kara ka kony jogi onge pesa jogi onge teko to kara jogi ni brain power okine kotamo sani donjo gisebedo swani donge negi kwelo ginego mwando gitimango to kine kotamo kata sani election makoro wadonje kuro kote mero konyo gi matin lakini podi koro sunga cha ochako dog piny nyaka sekuta kara gini okyot kaka ncha waparo koro mano bro miyo gi realize ni kara jo Kenya gite they gin ga stakeholders to miyo keke gi realize kada no se umia ineno koro kama koro wachome ni yot mundo dhano bed piny mundo wuo nikech hardliners ka kikao jo kakocha hardliners ka ochako realize ni kara wuoyo mang'eny sunga mang'eny goya goka mang'eny kara be ok nyal konyo koro kama chomo ni dhano dhi wuoyo nikech kata uchaguzi kakineno mna gik mipimo matin go ng'ata ng'at mang'eny no iroko en mutata bro dhi kotini no wach ni gini okotem to en giyobe bro dhi kotini to ng'ata be avota nyalo dhi kotini kata be nyalo dhi kotini okacho na bro dhi koro kidhi kotini to gini dhi olo piny pod ihang jogi balance koro gisene non kara we don't have power kech kakancha gisunga ni jomo kang'wen kende we will revisit nyocha pod gigo korgi joka pod ni gacha koro ke miyo sunga cha the people are going to sober up in kichi wuok migosi Raila nkora wayono obwogo piny kabisa obwogo everybody nyocha giwacho ga no wuok koro kosewuok kendo yawa amomo yuok ketu yawa onego bedie gi thuon jomoko dwa dhi kotini mondo chune mondo bedie koro neno koro gini obwogo piny and international community koro kanyo dhano be okelo bwok namo to kelo bwok keche ing'eni inyalo paro ni ng'eyo gima timre en niya inyalo ng'iewo mitoka mar milion 20 kata en mana Range Rover
Kore ringo kore otieno isungri makineno ng'ato dwa chungli gono achana na huyo tipo mna kuchungli pim saa deko otieno tin ko family kineno kutaka ng'ato ukie bungu tiko jo tiro ka okore mini makanika to timo zopana to ni tuo ni lift kuri yeni hawa okonyi nikech imoko in gi pesa e mifuko mitoka bende ingo petrol ingo mtoka kwamo kai to gimo matin koro ka jogi chupo koro gikwame to so seche magi kwamo ni nikenyo cha gisungre koro ka e dhano ko kuoyo to Kenya wachomo kamarach lakini aneno nwa giwuoyo ko kanyo ndo wachope gikomero kukumaro wachanje Felo Mbaka urito masane ke Steve yero kamana video toro marcho